En odiochieng' maber kendo kamoro amora miyudowa jahera mar Lulu TV. Maendi en chenro mar Kuku mar Wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Jeff Olumbaka. Sani eri warango weche mopogore opogore mag dongruok mag oganda, mago eko mantiere Luo Nyanza kaachiel kod kombe mabende nitiere ne oganda. Magi gin kombe machalo kaka mag MCS, mag jood bura kaachiel kod mag governors. Kawuono bende an kod wendo e studio kaendi. Abiro miye thuolo mondo onyisu nyinge, onyisu kaunti mare kaachiel gi gimomiyo en e studio odiochieng' ma kawuono. Maendi en Kuku mar Wach, arwaki e studio. Erokamano. Mos oganda wa maneno Lulu TV. Amoso joluo, amoso nyikwa Ramogi, oyawre uru. Nyisgi nyingi gi kaunti mari maber. Nyinga en John Otieno, jomoko be luonga ni Otieno Laktar. An awuok e kaunti ma Siaya. Erokamano ahinya John Otieno. Wacho ni oganda moko luongi ni Otieno Laktar. Otieno Laktar odonjo nade? Otieno Laktar mano en nyinga kaluwore kod gik ma timo kod kaka jopiny ong'eya. Nasebedo ka advice jopiny wachiedho nigi tuoche ma kelo nigi shida e chunygi. Ng'eni nitiere tuoche mopogre. Nitiere tuoche ma inyalo chiedho conventional medicine, chiedho yo makamano. To nitie moko be gin stress, lifestyle. Koro nitie advice miyo ng'ato advice. Miyo jomoko ne luonga na Juoga Laktar. Nikech ne amiga ji advice. Kata sani amiga ji mane tich ma kopogre kod tije mamoko kod ohala mamoko mana yo matiye. Erokamano ahinya Otieno. Arwaki e studio odiochieng' ma kawuono kendo wadwa rango kaka tije osebedo ka dhi nyime e gwenge wa mopogore opogore. Moloyo odiochieng' ma kawuono wadwa rango weche mosebedo ka dhi nyime e wards mopogore opogore motelnegi kod MCAs. In kaka Otieno, in bende ng'ama olony e weche mag fwambo kod keyo kaka an. Sani to ineno ka MCAs mosebedo kwa yiere kinde ka kinde gi eki gichalo ni gisetiyo nade? MCAs mathoth moko tiyo, but MCAs mathoth ok osetiyo maber. Gitiyo lakini jopiny ok gin kodo in touch. Ok gin jopiny in touch. Ma king'iyo kaka MCAs tiyo. Ingene kata mna tij MCA unwa. Tij MCA en legislation e county assembly. Tido ni thoth kata MCAs go be. Moko be kata gima gitimo ga nobody knows. Kech be ndukunen. Ok oyudre. Simo ko kaw, ng'ani knen. Very few cases miyudo ka MCA is vibrant, labda by position mar gima gi represent, kata mna sejok magi wuoyo go. But thoth gi MCAs, there's a lot of question. Gima gitimo kod kaka gitimo. Labda en nikech jono ok ong'eyo tich ma jogi dhi tiyo kose nikech jono ok oikre ni tijgi. But MCA ng'amo nego bed ni gweng' ni kod ji machiegni nikech MCA en ka councilor machon. Councilor mane dano ne represent councilor. Councilor mane represent jopiny. Seche duto te councilor mane chiegni gi ji. To MCAs masane wacho ni ok titije. MCAs masane thoth gi ok titije. Thoth gi olal. Gilal. Ang'o makelo lal to noyier gi jopiny mondo mi nikech ang'eyo ni tije adek madongo mag MCA en legislation, representation kaachiel kod oversight. Mago tije adek momi MCAs kaka member of county assembly. Kendo gin joma nego bed ni giwacho pacho oganda gi gitere bura ni oganda wa nigi ywak nitiere aora ma gidwa nolos kaendi nitie gima gidwa notim kama. Giloso chike ma kuonde go kaachiel kod keto sirikal mar county tesre. Tijni ineno ka MCAs ok osetime e yo makare. Thoth MCAs, in fact, kaka Siayawa. MCAs moko nitie ma very few cases minya chano ng'ani to tiyo. Ng'ani ong'e gima timo, ng'ani ong'e gima timo. But thoth gi nodonjo, kana gidonjo to moko dhe olal. They are out of touch kabisa gwana inchi. Kata kopo bo timo gimoro. Ing'eno jopiny ong'eyo. Piny nyaka bed balanced. Jopiny ong'eyo. Nitie gima kitimo to jopiny ong'e ni ma to ng'ane otimo. To kata gibe kitiyo nyaka inyis ji ni tiyo. Ok inyal lielo taya. Emomiyo ok inyal lielo musuma. Tiketi bwo mesa. Obro wang'o mesa. Unless ni sime. To nitie tich ma kitimo to joneno ng'ane to tiyo. Nitiere MCAs moko ma kata kiwinjo nyinge tiwacho ni be oken kata ikira no jakanye lakini iwinjo nyinge tiwinjo ga otiyo. Kore paro ni ang'o ma timore MCAs mane wayiero gi ki oganda wa mane wayiero jok ma ok ti maber koso ne ok ging'eyo kendo jo kiwacho ni samoro ne ok ging'eyo gima gitimo. Iparo ni sani koro nikech koro gisetiyo chiegni gi ang'wen. Sani wadok e yiero higa manyien. Onego bed ni chak imedo jogi thuolo mondo mi koro ging'e ne gifweny ni tij onego bed en ma koso nego yier joma moko. Koro ma e shida mantie. MCAs nitie tieng' ariyo. Nitie kaka iwacho jo legislation. Nitiere jo oversight. To jomoko koro are ridden by one aspect. Gimoro achiel. Edo ka ng'ato achiel ni ema eno push. Pingo omino ni mano itimo oversight. Ipingo
the executive ok omino ni itimo oversight. Idwaro ni itimo legislation iwacho motion ni nitiere gimo ma chiemo na share kod MCA moro to nanyise ni bwana mae gimo nego ben kata kudhi parliament utemie wacho gini nikech ineno kaka koro gwengewa wan kaka jo Siaya adwa wuoyo kaka jo Siaya shida ma jo Siaya go opogore kod shida ma jo Central go wan jo Siaya ne wang'iyo ni nyaka wasom so many education is the way. Education ema bro goli wako to joka to ng'iyo ni gin johala koro idwa ni shida gi gin gidwaro pesa business opportunities ema giwacho to wan to kocha waketo pesa te education kech wang'eyo education is the backbone. Now kirango wards mopogore opogore ok ochuno ni ward ka ward ni ward mora mora shida endara no nitiere wards moko ma is accessible shida ma jo man kanyo en pi nitiere wards moko ma shida gin chiemo koro ing'eno MTG MCA onego beni rango emomiyo wabedo gi milion gundini gunda ka gunda ing'eni ward level nitiere koro homesteads to mago gin gunda ma giloso clans koro gunda gi idhi tipenjo jo gunda ni ang'o marach kudu un ang'o modwaro kaka an area ma okia au kamilo mara Ramunde sublocation shida wa ok ndara ndara is not our problem nitiere kuonde moko ma pod onge pi maber pod jo modho pi mar soko uneno pi moro mitwomo ema jo modho to nitie kuonde moko ma are more developed one areas moko mantie stima to moko onge stima moko nitie mar accessible moko be ok inyal ng'ado kanyo neno ka koro idwa ni shida gi opogore to ok inyal jumlisha pamoja ni kao gimoro ni shida mar jowa shida marwa en youth onego be ni nyiew ni pikipiki ni kupo bidwa empower ng'ama kijana to en pikipiki amenyiew ni no ndi kuonde moko ma yes boda nitie to ok ni everybody dwaro boda nitiere areas moko ma dwaro farming kaka koro e sublocation mara nitie kata medical training college oseger kanyo to kacha andego nyithindo bro chako donjo iluongo ni Urenga MTTC ka nyithindo chako donjo kanyo ibro dwaro joma supply chiemo of course nyithindo go nyaka chiemo of course nyaka tednigi ineno ka jotedo be wadwaro expertise ma jotedo bro bedo kanyo koro shida ma onego bed ni ng'ato rango en wabro import chiemo wabro kelo skuma wabro import skuma kowuok Nyandarua wabro ga import viazi waru kowuok Murang'a kosi wabro ga timo nang'o emomiyo jo area wanya kinyisgi adiera nyisino bwana in preparation mar gima biro ni chakuru pitho to mane me idon seche moko uwinjru uwacho wang'ni wang'ado basari matin wang'ado gima kama let's empower the youth wanyiew gi generators nikech kata ward mara nasego aserango ward ma aukie asegoyo 30% of my ward gin water bodies nitiere aora auche mal omakre 30 koro idwani aora gi kwa nyagoyo pi to nyithindo ojende gi timo irrigation to apidha chiemo ero kama nyotieno mana kama intiere Siaya kanyo nitiere chien ma bende ne members of county assembly ne ochako tich Siaya ne nitiere tungni koni kod kocha nitiere tungni mawuok kuom MCS kachiel kod executive ma bende otenegi kod governor Rasanga paro ni ang'o mane kelo tungni ni koso ne pok oganda ng'ang'a ni tijwa onego bed nitiere shida ing'eni seche moko be wawuoyo about government ken ing'eni government nitiere jok moyiege jate ing'eni wan government ariyo nitiere national government koro nitiere the same national government model men go ni ema koro duoknwa piny kucha koro PS ng'ano go under secretary go be wa expecting gini county kacha koro jogi ng'eny to thoth jok ma odonjo kaka koro governors mang'eny nene gin managers to jomoko be ne bro gi manage ga gimoro magnitude ainano thoth joma nodonjo MCAs moko gin councillors koro ne podo ging'eyo be lweny kaka demarcation mar tije monego responsibilities monego dhano ti emomiyo ne tungni nitie kendo ywaro nitie tai gima be kikaodie pesa jonene no pesa ing'eni ka pesa nitie to koro ukiano chak ni kanyo koro in kopo bi miya milion 2 taparo ni mako milion 10 kano koro ywaro kne ni kind MCAs gi kaluwore kod gikaelago nikech ging'en ng'ani kwa approve ne vote makaigo no bro misuse pesa gi tae seche moko kata kirango government wa Siaya county government ma Siaya Colonel Rasanga nene yakoduoko that time nene otimo bedo there was a re-election koro nene podo kong'iyo koro ne nitie pod ywaro jomoko nitie mane supporte jomoko ne ok supporte koro ne gikelo that personal differences katich
koro kanye mane iwaro kentie. Iparo ni sani kaka Otieno mabende in wuod county ma Siaya mabende otene gi kod Rasanga. Nyalo wacho ni to sirikal mar osetiyo nade un kaka jopiny ma jo Siaya? An adwa wuoyo koro kaka Otieno kod gik masetimo kod nonro be masetimo aseyudo na Colonel Rasanga osetiyo. Gima problem ma dhano go Siaya mineno sedi dala asewuotho sani ok nasiko ka adwa nyisi gimoro. Kirango ndara mawuok Rwambwa kabiro nyaka Siaya kakalo kadhi nyaka Mondo. Sani ndara no olose. It's moving. Ndara chane rach seriously. Sani olose en lama seluo ndara no base dhi nyaka Sioport. Ndara no. Nitiere kabet kata gwengwa be ineno ka nitiere ondikne office of the governor. Nitiere yore mipayo ma iyego. Ipayo gi gin kanyo. Aneno ka nitiere improvement. Kata mna nyocha nitiere gimo ma nyocha kelo tulo ka exam ne governor. Yes, mano kete tipo mar governor. Yes. Exam matiene ni governor and concern, he is concerned okelo ne nyithindo exams mondo tim. Ka be no ken ngat momo dwaro wach education mondo ende odhi nyime e county wa. Yes. Ne da okelo exam. To en mana gimo matin koro kech pitch governor nen kanyo. Ne wan kod oboke mondo be muok gucha. Wan gidhano mosed bedo katimo penj kata naona Otieno ase sponsor exam skunde moko area ma oke ward but no kaketo picha naandika nika penj kan sponsored by tiparo ni tipo no chuno nyaka ket tipo no kanyo nikech ne nyalo ndika kata ni penj ni rio kenu to ngama ogolo omenda mamiyo lose en governor mar nikech maindi neneno ni nyiso jonyuol ni koro weche mag campaigns odonjo e somo kendo. But you see adiera kitiyo tigoi kitiyo to jopingi ket picha ni shida nenango oket shida en picha neno ni koro en weche mag campaign ochako donjo weche mag somo oyo anaparo no dhano it was a overreaction mo kuom jomo pogre to moloya ahinya gima governor na onge go man tang'eyo. I'll tell people governor na onge jomilon strategists. Nitiere kaka inyalo timo gimoro ma ok nyal kelo shida ok ochuno nyaka mosi Jeff lakini na yawi gidhogano Jeff oyawre but anyalo flashi Matiena recognize presence ni. Their communication method. Kata mna sana nyocha ntie milion crisis management. Kendo giwe governor emudugo kende biro nyiso ji jopiny. Ne sponsor exams go 1.7 million to no go lifuko ne. Mano was not the governor's job. Governor say play his part osekelo penj mondo atim. Governor kelo tingni ntie marengo. Kik ngato wondi. Ntiere 86 sub counties e Siaya. Kik ngato wuondi ne onge kuonde ma governor oktie. Ndara ni tok dala wan. Maneno office of the governor. Macha ndego governor mopayo. Ngen pesa moved allocated from the county. Yes. To kopo in MCA to kinyal dir governor. Go to the governor, ask him. Adwaro mondo timnwa kama. Problem ni jomoko okudwa tiyo governor. Gin 4 years. Higni 4 mokalo ngato okudwa tiyo governor. En owere governor nokti. Governor man go pesa. Governor mo head county. Whether you like it or you don't like it. Koro nyakidhi wachan governor, this is what I want. That's why the legislation part of it is there. If it is this is what my people are lacking, my give wadwaro. Wan kakajo area makama wadwaro kama. Those are the areas ma uti. Me wacho ni in kaka Otieno kaka jal mabende wuok e Siaya county isero tije ma governor city. Governor tiyo en mana jochung mbele governor. Governor tiyo jochung mbele. Ntiere group moro mochung mbele governor gi work day and night mondo gi paint picture no governor okti. Anaona timo tourism Siaya county. Tourism atime a recruit nyithindo manyiri all the sub counties. Na wuotho Rarieda, awuotho Game, awuotho Ugenya, adhi Ugunja, akalo Bondo, adhi Alego. To gigite was sponsored by the governor. The first year 2012, 2013, nyaka 2014. Makata mnasani county government Siaya emaran gikaila. Nikechano governor na explain governor about or recognize the need. Mamondo wa promote youth talents. Ntino manyiri ma gine kanya gibedin ginya dhi pia mbele. Not as opposed to gik mokano watimo drama manedo unkaigo. Amana kunga yudo franchise no adhi kodo Siaya kichan mana franchise holder adhi go Siaya nying omio gik ma ngato wacho no governor kuti labda ngato podo ko approach governor. You go there, he work out governor. Rasanga of all the governors mangi asiro mugo. Rasanga is the most approachable person. Rasanga uge protocols mang'eny. Inyalo chopo ire mayot. Rasanga inyalo chopo ire mayot. Ero kama ne Otieno koro nyisani to in kaka Otieno pachi en nade gi ward ni chani pa ni wacho na en mane. Ward mara oki East Ugenya ward. East Ugenya in kod paro mane East Ugenya.
East Ugenya kata malich kaka MCS okosebedo ka tiyo maber gi isebedo ka ng'eyo tijegi in gi paro mane kod East Ugenya idwa konyo oganda gi machalo nade? Adwa nyisi gimoro Jeff kawuono. An ok adwa wuoyo about stories miketi paper. Ok adwa wuoyo projects, projections. Ng'ato nonyisa ni iwe kizungu mang'eny iketo thenge. Tiwacho no bwana, gimwa dwaro ka en rwak gambut wadhi podho. Yes. Wawere kizungu nikech kizungu biketo chiembi e mesa. Koro an kako tieno kadwa tiyo i ward mara. Simple. Arango gundini ma iwinjo ka isi nikika. Ntiere shida magin go. One, jodongo wang'eny go e gweng'wa. Wang'eny go jodongo. Ward mara jodongo ng'eny. Jomose attain 55 years plus ng'eny. To thoth gi take care of nyithindo ma orphans ma onge megegi. Matine deg kwere ng'eny. Yeah. Simple. Government ogolo pesa michulo jodongo. Waket jogi stipend. Waket jodongo gi stipend mondo kik gidhi ng'ato odhi posta man machiegni or odhi bengi man machiegni yo moro amora inyalo chule gidhi ka gikaw pesa mana achiel. Mano is a projection manyaka tim. Aya mar ariyo basari. Nyithindo gi apart from midayo cha ng'ano kendo babro puonjo nyithindo gi. Tiyudo ni thoth skunde me mon go area gin puothe makakwaro. To en wach marach sana kiwinjo ka ng'ato riembo nyathini to plot ne makakwaru. Plot makakwaru emogerie school tiriembo nyathi. Nyathi bedo go e ot to nikech ni onge school fees. School fees iwacho ni pesa ni siling 1,200. Ka mondo MCA odhi owuo ogol ultimatum gi skunde following schools no basari wabro kelo chieng kama ibro chiu. Yeah? Mane tij MCA. Irango i make sure na education bedo improved. Omiyo achiel ariyo mar ariyo en basari. Basari nyaka bed availed to the needy students. Ok no basari olal. Yes. Nobody even talking about it. Jokiano de kanya. Mar adek pimi modho. Pimi modho nyaka walos soko kod kulni go. Waloso gi maber gi bed kuonde mnyalo tuomie pi. Ok nikech aneno ka NGOs moko osetemo. Iyudo ka ng'ato tuomo pi nadhi gwenge moko ndalo moko I can mention specifically. Yes. E gwenge moko Uringi. Uringi. Ikalo kamilogo no Orenga kidhiyo. Podi jotuomo pi gagwata. Pi moro midwaro cha. Idware ten pi man kod algae lono loha. Yes. Ituome gagwata to ichunge maber. Koro instead mondo jogi olos pigni ochwe pigni maber mondo gol pi maler. Gima ne organization moro timo gin giketo kanyo gine maro loso mar ilona ma purify water. Yes. Ema giketo ngi kanyo tuom pi marach no tai purify. Let's address the root cause of symptoms mano koro wakelo na address the root cause mokwongo. Wa yier soko gi gin soko adi. Every village ka village soko gin soko adi. Gichweyo soko gi. Those are the relative problems mana nyisi gana gipogre. Ok ni kamora mre dwaro ndara. No. Ntie kuonde moko ma wan dwaro mna pi maler. To mogik mago gin flagship projects. To mogik e ward mara. Yes. Nyaka wabed gi proper land tenure system. Ing'e gimomiyo anyisi maber ne area na e ward na nitiere MP no seloso no MTC college. Yeah. College nitie kanyo Orenga MTC. To gicha dwaro chiemo. Yes. Nyithindo bro donjo kanyo, nyithindo nyaka rwakre, nyithindo nyaka luokre. To nyithindo bro dak. Koro the first thing manya kwati mogik and make sure food productivity. Why increase food productivity? Nikech mana kaka na nyisi mokwongo 30% of the land mass marwa e ward gina ora ntie. To gin puothe maboyo kendo madongo. Why empower jende? Wanyiew gi generators. Yeah? To wadwar system mar away nikech gimomiyo wapogre wan Josiaya. Wapogre kod Homa Bay, wapogre kod Migori. Nikech we have to do our own unique things. Achiel executive do bedo karachiel to gikaw vote moro giket kata kena billion adik mar youth. Yes. Obed pesa mimi jinde ka loan en loan madhi round. To loan ni on what condition? Imi loan ki qualify yo mane in land idwa ni pur. Yes. Dongi kidwaro 100,000 mar capital. Idhi ka chief to chief sign to wacho no mano puoth ge Jeff. Yeah? A system ma is fit for us marwa wegi. To nikech waonge lands me kwa ngengi unge title deed. Yes. Koro kijana kata kipenjo kijana inyalo yudo pesa nadi. Okay. Eno para kiyudo boda to that is all. No. Erokamano tieno. Koro nisani awinjo kiwacho wach ma in godo ne Ugenya East. Nisani 2017 wacho to pok inyiso gene 2017 idhi chung la roko mar MCA ni iri koso ok idhi chung koso magiti wacho chani deg in gombo ni kadi oyiri ka jatelo to diti. Okay. Podi
nyocha aluongo adhi dalawa taluongo jodongo e gweng. Ne watimo gimlon consultative forum. Yes. Ne wa consult. Nikech ngene ng'ato nyalo wacho ni Otieno idwa konyo, tidwa konyo nadi kinwoko. Yeah. Kosenya kidonji iye. Koro mano ne stage mokwongo. Mano ne watimo Jumapil mokalo makawuono. Yes. Tich abich ni. Jumapil mokalo nane Ugenya, abedo dalawa, aluongo jodongo, wabedo piny. Koro jodongo nyisa no Otieno, miwa jumba ariyo mabiro, wabiro duoki. Inyalo tiyo kini iye or itietia ka in kama itieno. Go hala mitimo kod gimitimo no endelea. Gimitimo no lakini pod inyalo konyo e yo makama. Koro mano ne pod wani consultation stage, emomiyo pod okamwa. Koro pod arito majibu kuom jodongo. Pod okiniso ganda ni to ibro chung koso okichung. Pod okamwa. Jodongo mondo duoki. To ka dipo ni giduoki to inyalo chung gi mondo duoki. And of course ananja ODM. Kata mnasema wuoyo kodini. Wan kod movement mar ojende e Siaya County. Wadwa chako ringo e county. Yes. Wan watiyo no party. Nikech ang'o? Wanyalo wuondre ni mago gin strongholds mekwa. But sani nitiere a lot of intrusion. Nitiere chama modong' matindo gidonjo. Donjo. To kinyal ng'eyo. Koro miyo India ODM. An ODM. Wachni mogik ne oganda ma jo Ugenya East. Jo Ugenya East. An gima kwayo wabedru focused, wabedru vision. To wang'e ni wadwaro ang'o. Gimwadwaro nikech wan gi timeline. To gimwadwaro ni wabro yude. Mana kwatiyo kanyakla. To gima nyaka nyaka wayier joma nigi vision. Wayiero jok mar strong. Jok ma nyalo wacho gimoro ma ng'ato winjo. Ok ng'at ma koseyiero dhi nindo e bunge. Nindi bunge no nowadays ok en sifa. Ok yudgo trophy. Ya? To kapod ok atieko Jeff. Yes. Nitiere gima ne adakwayo. Akwayo governor. Seche moko governor timatima gilo random tour. Random tour motho the area. Yes. Kata without knowing donjo nyaka school kaka Matiang'i nyocha timocha. Idonjo e school moro, dhi gweng moro, e baraza chieng moro idonjo mondo nyis jopiny bo ng'e ang'o shida gi en ang'o. Yes. Moloyo chiko iti ni rito. Idhi timatima tour anywhere. Nyaka bed kod strong aspirants. Strong aspirants, jok madwaro kombe matindo gi nyaka bed gi joma strong. Kech mage jok manyalo bedo backbone. Yes. Mage jogi minyalo nyono kidhi malo. To kiongo go to tek. Erokamano nya Otieno. Gwani erokamano kuom kawo thuolo mari mar chopo kachiel studio kabende ni wuoyo kaka inyalo konyo oganda ma bende wuok Ugenya East. Wacho ne gin nyaka sani to pok iwacho ni to ichung kama chalo nade geno ni mano ibro nyisogi bang' ka isetwak kod jodongo ma bende iwacho ni ibro twak godo. Kawuok e Lulu TV ma indi Kuku Marwach kod Jeff Lumbaka. Erokamano nya Otieno. Erokamano. Wakwani ma wimaber kadipo ni jodongo osidhi mondo idhi chung. Erokamano.